umeshatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya machiegni kendo kaka asenyisi wadonje kidieny mar lesson mwadang'io puonj mowuok e momodo chieng' mano ma kawuono aselieko ni kanyo no wabedo kod Pastor Charles Odine kaachiel kod Jalo Dickson Odiwuor ma bende ineno ka osechopo e studio kae mondo mi wang'i anene to koro Jakobo Israel kata Jakobo mane lokne Israel puonj mane wabende koro wada wuok godo kae e odiochieng' mano ma kawuono tarik en 4 dwe mar 6 2022 e sabato mokwongo bende koro e dweni mar 6 kapok wachako yaw kod alam. Odok ner kamano jogo Nyasaye kuom miyowa dwe manyien kendo miyowa sabato maler okinyi masani wada puonjo nyithindi kata wada nono wachni in ma yie ti kodwa mondo mi wachni ne okel lokruok kendo koro chopo e chuny dhano ma bende koro winjwa kata nenowa. Bed kodwa nyaka watieke nyiso sanyi kisoma jawa. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Happy new month. To you too. What you go? One Jumugi ke quarter ni. Kendo odoko ne Nyasaye rokamano machiegni uru kendo lesson maro joma mokadho no ayudo puonj mamit ahinya kendo ne weche nyithi ng'ane Jakobo kaka Jakobo ne jamriam mane yudo ni en jak ma bende koro noketore mondo bed ng'at machielo. Wadang'iyo Jakobo no kaka wuono to thuon wach kata bende wach maduong' kae nyiso ni Jakobo Israel. Jakobo hyphen Israel ma bende wach wich wuok e buk mar chakruok 32 e wesne 28 nyiso ni eka ng'atno nowacho ne niya, chakre kawuono nyingi ok nobed Jakobo to ibiro luonge ni Israel nikech isei gi Nyasaye kendo gi ji miloyo. Mane wach maduong' ahinya kanyo wuok e buk mar chakruok 32 kanyo bende koro rang'iyano kanyo obiro bedo kwa somo bukuno. Jalo Dickson Jakobo mabende jawasomo kaka nowuok ojojo banga ose riambo kochacha. Koro nying Jakobo lokore. Jakobo Israel. Puonj mane ma wageti kwa puonjo mabende koro rachako sani. Erokamano ahinya, erokamano joneno kaachiel kod jok musiko agocho. Nyasaye medo paru kendo wamedo puonjore kanyachiel. Watiere puonjruok mar 10 kawuono mana kaka japuonj mokwongo osewacho kendo wadhi nono Jakobo kendo Jakobo nono ni jamiriambo asto wanwango Israel kendo wadhi neno gima Israel chung'ne. Mano miyo wadhi nono ahinya pod ngima mar Jakobo kendo wadhi nono kiloke ni Israel. Mano achiel kuom weche mwadhi nono puonjruok mar 10. Wach machielo mwadhi nono en Jakobo dok dala. Oyudo thuolo mar dok dala, wabiro nono kaka nodok dala kendo e kinde kaachiel kod Esau kaka nobet. Wadhi chakwa nono ni ochuno ni nyaka orom gi Esau. Ne chune nyaka orom gi Esau. Ing'eno otiko ta moro kanyo no chuno. Nikech nok onyal dok dala mochiemo koromo kod wadgi. Kendo wadhi nono kinde mag chandruok mag Jakobo. Wadhi nono kinde mag chandruok mag Jakobo, wach machal kod mogik. Wadhi nono sigand Jakobo monyiswa kod kaka nobedo jadiera e kinde mogik kendo wadhi chakwa nono kaka Nyasaye nonano kode mondo adiera ma Jehova Nyasaye to nade onere. Koro weche mwadhi nono gi chalo kod mago. Wach mogik kabisa wach wuok e buk ma wach wich e buk mar chakruok 32 wesne 28 ni eka ng'ato nowacho niya, chakre kawuono nyingi ok nobed Jakobo tibiro luonge ni Israel nikech isei gi Nyasaye gi ji miloyo. Kendo mantiere chak tich wabiro nono achiel kachiel. Erokamano Pastor Charles. Jakobo Israel wach mane mabende wageti e mbele e puonj madhi yudo. Oduogo dala bang' higa 20. Higni 14 mon 2 higa 6 manyo mwandu koro dok pacho. Ito to nyako dhi to mumba wacho ni otieno moro ng'at ma kia omako kode me kaeto yigi ng'ano koro ka piny ru ema ng'ano kono ne weya mondo adhi piny ru to wacho no kana wey nyaka igwedha. Mon ten ga parga mon 2 gi nyithindo 11 gi mwandu da balen go to kana mago to him mago karo gweth. Ndik mok ma jawinjo gi aneno paro ni gin karo gin gweth. Nyaka igwedha kaeto mokone ne to migwedhi ni iluongi ni ng'a. Mae mi jandiko golo wachne kuom jamiriambo to Israel. Tiene nyinga ne nyaka loki mondo gwedhe. Ing'eyo ng'at mane penje ni Jesse no ok ne penje ne ok ya nyinge.
ne penje kamano ng'eyo to nikech ne wadala gi koloko nyinge ni Esau ema nokawo gugweth cha koro igni 20 ng'ani pod penjo potugo gi wiye to koso pod oriamba dieri koro to wacho ni nyinga Jakobo koro mo wacho ni ya koro ng'ato wacho ni koro ka nyinge Jakobo ma dieri no koro chakre kawuono ok chak luongi ni Jakobo ti luongi ni Israel. Kendo Nyasaye chano mar gwedhi step by step. Puonja jawinjo gi janeno ni kare nitie ndalo moko mwanyalo lwar to kare polo pod ne kodwa kendo manyowa. Kae to polo te mondo lok nyingwa. Ka nitie nying moko idugo gweth nyaka lok nyingwa jawinjo gi janeno kamano. Ero kamano ahinya. Jaluson koro kwadonjo wach waseng'iyo manyo ka Jakobo saka nyinge biro bedo koloki. Igi Nyasaye. Onyiso ni igi Nyasaye. Ma koro owuok ir Laban kocha cha. Ang'o ma bende timore kore ka ang'o mane kelo igi Nyasaye to gini notimore nade kwaluwo koro story no. Ero kamano ahinya. Sabato dhiambo weche madongo mwadhi nono. Ero achiel kuom gi mwadhi nono en ka Nyasaye dong jadiera. Kar doko ni sigando Jakobo ni kod tungni moko kaachiel kod gode kod aore moko. To Nyasaye dong jadiera kendo podi Nyasaye nanana kode. Onanana kode. Afwenyo wach moro janeno ni Nyasaye ok we ng'ato mondo lal. To temo manye e rogo te. E rogo duto kamoro amora ma ng'ato ponde, kamoro amora ma ng'ato ringo dhiye. Omiyo diringe dhi kanye. Nyasaye manye manya kanyo. Omiyo Nyasaye manyre kod Jakobo. E wacho niya ni e yo machielo kata doko ni magi duto notimore. Sigadi jaduong' ni gi ode owach e ndiko mondo nyiso ni Nyasaye en jadiera. E chopo kare duto mosingo kata tek manadi. Kana joge tema hinya mondo singono kik timradi kik chop kare. Emomiyo ka wachope e chak tich to wadhi kwanye mana kaka waseketo mise e Sabato dhiambo. Kendo wadhi neno gi Nyasaye. Penjo moro wuok maduong' kabisa ni ere kaka ng'ato nyalo igi Nyasaye. Yiena mondo amanye tam machielo mayom mondo ifwenygo nano gi Nyasaye. Nano gi Nyasaye. Nikech ka ikete kamae to kok iwinje yor roho to kinyal winje maber. Wach mangima kabisa no tino tulo ka Jakobo nano kod ang'ono kod Jehova. Mano wach mangima. Jandik lesson wach moro niya ni kosewuok ir Laban Jakobo nigi wach moro machielo gi Nyasaye. Owuok ir Laban ten wach machielo gi Nyasaye. Kong'eni owadgi Esau biro kendo en gi ji 400. Esau mande kod ji 400 odwa dhi rado kod owadgi miluongo nang'ono ni Jakobo. Jakobo lamuru Nyasaye gi teko duto kata doko ne oyango ni okawinjora gira ni maradier kendo mosiko misenyisa. Jakobo ne owinjo maber chutho gi mang'wono en to ru Nyasaye nodwoke nade. Wach mangima kabisa en wafwenyo kaka Jakobo no ikod Nyasaye e giko mare no nano gi Jehova Nyasaye mi obedo jaloyo. Kendo thuolo moloyo kamano Nyasaye nochako timo kode singruok kendo mana ka Daniel oneno jal mutiyo kanda mar dhahabu e nungone e kaka Jakobo bende noneno Nyasaye. Ero kama japuonj. Pastor ang'o momiyo koro Jakobo igi Nyasaye ka? Adieri mar wach Musa kandiko buk mar chakruok to luongo ne Jakobo igi Nyasaye. To jonabi madongo machon machalo Hosea kisomo Hosea 12 verse 4 owacho ni no igi malaika moloyo. Koro moloye. Koro nyiso ne malaika ng'ama nyalo igi Nyasaye adieri wach to onge. Tamora nyaka gima yalo kelo. Tiende ni igi Nyasaye in this form en timo kinda kuom bedo gi Nyasaye. Ok dhao kode. Ok dhao kode literal. Nikech Nyasaye ok dine mokwongo bok dhao kode kata lwet ok dimake. Mara machielo machaka neno kendo niya ka koro Jakobo oseigi malaika mapinyoru to malaika weye to malaika dhi kae to yudo gweth. To gima thage mna ka jalo wacho kodhi mbele ni to koro mbele na dhi bedo nade. Ting'eyo ni Jakobo ni coincidentally en gi dhano 400. To wadigi bende gi dhano 400. Kisomo Bible history to wacho ni kopogo kikundi go ariyo. Kikundi mar Lea gi mar Rahel okono gini ka ji 200 konegi. To ji 200 biro tony. Biro tony. We kata baka biro tony. Samucha kiteke joka ka mwandu gi jomba gi biro dong. Puonja ni samoro nitie mwapango moko ke wan. Kare ka polo ko chano to kwanyal. E gwin ge chapaga uchala de ko chen waduto mwachano timo wedo Nyasaye ndo timre kare. Jakobo faulu kendo chopo neno wadi ko neno bele kocha nikech Nyasaye emochano ber kararach. Kendo iluongo ni Patriarchs and Prophet Madeline Jiwet no ndiko kanyo ni. Yes.
Both mane okelo richo ne Jakobo kano yudo duong' mar nyuol e yor mibadhi koro ne nitie e nyime. Ne pok ogeno singo mar Nyasaye to notemo ni gi teko ne mondo oyud gima Nyasaye teko ne owuon ema dine ochopo kare e sama bende kendo e yore owuon iwinjo kanyo wach ma bende koro miwa kanyo timo planning kendo owuon Nyasaye bende nitiere gi chenro opango mare. Koro wang'e neno wete romo ka mondo wadhi ane break. Wete romo Jakob koro romo gi Esau. Jayalo Dickson japuonjero kamana ahinya. Bang' kwasefwenyo ni Jakobo no igi Nyasaye kendo Jandik Lesson wacho ni eka nopo ka ng'ato monje ma en wach manyalo bedo gi paro mang'eny kendo gwelo polo. Jandik Lesson wacho kamano. Aso chako wacho wach moro niya ni igi Nyasaye gima Nyasaye notimo Jakobo ne nyiso lokruok maduong' mane Jakobo bedo kodo. Kendo kigolo nying ma Jakobo mochung' kuom miriambo to duo kuom Israel mochung' kuom piny. Omiyo nitiere piny miluongo ni piny Israel. Jandik Lesson wacho wach moro e last paragraph e chak tich. To wacho niya ni kendo ranyisi ni owene richo ne onenore e thuolo mane olok nyinge. Ranyisi no owene richo ne nenore e thuolo molok nyinge kigolo kuom mano ma paro ne richo ne nyaka mano mane en rapar mar loch mare. Malaika nowacho ni nyingi ok biro chak luong kendo ni Jakobo, tiende ni jamriambo, tibiro bedo Israel nikech igi Nyasaye kendo gi ji miloyo. Emomiyo chandruok mar Jakobo ng'ato mosekadhe ng'ato nyaka nan brado kod Nyasaye. Emomiyo jandiko moluongo mandiko buk mar Patak and Prophets wacho ni nano gang'ono nano gi Jehova Nyasaye. Jakobo no nano gi Nyasaye. Tich ariyo Jandik Lesson wacho ni owete ochulo thuolo mar ang'ono mar romo. Ere kaka owete gi no romo? Wacho ni ne ok yot ahinya kaluwore kod pat Jandik Lesson kaachiel kod jal miluongo ni Esau kaachiel kod Jakobo. To gimoro achiel moro niya Nyasaye nosetelo nyimgi. Nyasaye nosetelo nyimgi boroso chuny Esau kaachiel kod Jakobo. Jakobo ne kod thuolo mar kwayo ng'wono. Nene kod bolruok makende. Mana kane wayudo chien ka en e thuolo migolo nyinge kuom Jakobo to donjo Israel, nyiso ni Nyasaye nosetimo nade noseng'wonone mowene ang'ono owene kethone. Mano wach mokwongo mantiere iye kanyo. Ka owete gi rado tawinjo ka Jakobo luongo Esau ni ruodhe. Te thuolo moluonge ni ruodhe kiwiki kwil ni otiyo kod small letter. Jandiko otiyo kod small letter nyiso niya far to no mana dhano makawaida. Dhano makawaida okruo Nyasaye. Omiyo Jandik Lesson wacho niya Jakobo bokulore nyadibiriyo e nyim owadgi. Kendo oluonge nyadinuoya ni ruodha. Kendo wacho ni en jatije. Ni pim mane chakruok 32 14 nyaka 20 kulduk jadibiro ma Jakobo kuldrego nyiso gweth abiro mag ng'wono mare. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Jogi oromo. Jakobo sa Peniel. Kuma norome gi wang' Nyasaye koro romo go wadgi. Mano wuondo. Kaito Kisungu wacho ni he was very remorseful. Chunyo chandore ni yawa natimo marach. Jandiko ahero wechene ka. Owacho ni en kagima dwaro ma Jakobo ne en chulo gope ni owadgi kendo dogo gweth mano sekwal kuom Esau. Oda chulo gope, to da chulo geyo mane. Ere kaka Esau dhi yie ne Jakobo lokore. Ere kaka Esau dhi yie ne owadgi ni notimo marach to seng'wono ne. Kare nitie gimoko e kit ngima masefwenyo jawinjo gi janeno ni with the time girumo. Nitie jomoko mano makoni weche to higa 10 ka ng'eny, higa 20 kapod mako wach ne ng'ato achiel ja Kristo ok dhi e polo. Kare we wach ber kaito giromo. To kare gin jandiko moro wacho ni wabiro bedo gi chandruok mar Jakobo e ndalo giko. Opime gi kaka Jakobo nero chandruok. Ineno kaka okadho kuonde mag miriambo, gik miriambo ne embo riambo, kaito Waswahili no wacho wach moro marach mopogore adiere ni mtenda kitendewa anasema ameonewa. Ni ebo sebedo kutimo ne jiebe kotime nani otimne nonano kijamriambo ni wach machielo machaka neno kendo ni kata nobedo ni en gi jok malich moiko mag lweny to Nyasaye ma jang'wono noloso kindegi. Karadieri mar wach en ni mondo wadhi e polo nyaka walos kindwa ng'ato gi ng'ato. Wasechwanyore, wasekadho ne jomoko, waseneno tiend jomoko mapek malich. Yawinjo gi neno moko nitie man gi weche mapek moloyo. Kokadho kuom Jakobo gi Esau,
kare nyisa ni onge richo ma jok nyalo were. Amen. Ndiye kamar kanyo wacho ni kanisa oneno wadgi mopogore kaka no geno. Yes. Noringo kodhi ir Jakobo kendo kar mondo ne onege to nindo nyodhe kendo koro gi. Magi ywak mar mo. Bang'e Jakobo nonyiso Esau ni biro nyimi chal mana gi biro nyimi Nyasaye. Koro ero ka kare. Koro ifat paniel koro magi Nyasaye. Ok en dhao mane support ne gi koro Nyasaye bende nyalo timo tijege e yo no opogore. Wagam yweyo mondo duo ang'e anena ni to koro ketho ratich Dina. Ma Dina ni bende iwacho ni en nyar Lea donge. Kod ang'e ni to ketho ratich Dina nobiro e yo machalo nade. Emogamo godo yweyo ka miwer ka mar New Light Ministers mar Riat ma giwero kanyo ni ok ageno ema bende koro donjo e yo machalo kamae. Ageno kuom teko moro Yesu, ageno mana kuom teko ni Baba. Timbena mamono osemiya bayo mabor kodi, koro ador dala. Ageno kuom teko moro Yesu, ageno mana kuom teko ni Baba. Timbena mamono osemiya bayo mabor kodi, koro ador dala. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Chiwongi mani mitona Yesu jakwan mae Imitego anabolora enyi mirot kagoni chonga pia Gani aseputo ericho nendi chiwongi mani mitona Yesu jakwan mae Imitego anabolora enyi mirot kagoni chonga pia Yesu podangima onge gino machulo erokamano bongo were Kuom hera marariya hera mango mome Anapaki pile nyaka golo ka Mondo mari Yesu poda ngima Onge gino machulo erokamano bongo were Kuom hera marariya hera mango mome Anapaki pile nyaka golo ka Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Ibudo yode pa Yesu jatelo maduong'. Yesu okumbana mageno ndalo duto te anapaki nyaka jinebeni. Erokamano ahinya iluongo kanyo ni ok ageno, ok igen gimoro mopogore to mana Nyasaye kende bende nyalo tele. Riat erokamano ahinya grup iluongo ni New Light Ministers. Bang' yudo ka owete oseromo gi kweth mane gin godo makane gwene gi dhao to ok otimore kamano. Nyasaye ne timo hono mare kendo e kind owete ariyo moduogo oriwore.
machiegni kendo injano bende koro koka yaw TV mari Lolwe TV chendo wuodh geno kidieny mar lesson an gi Pastor Charles Odinde gi Jalo Dickson Duol mabende koro wantiere godo kae. Jalo Dickson wadhi yweyo ka wadang' ane to ratich dina ketho ratich dina ng'at nyalo to dina ne en ng'a Erokamano japuonj. Jandiko wach moro maduong' ni Jakobo ne paro nodhi dak gi kwe kendo loso kinde kod wadgi ne en wach maduong' kabisa mondo kwe bede kindgi. Tafwenyo no kwe onge bo wang' chieng' kae kendo kwe tin ahinya bo wang' chieng' kae. Jandik lesson wacho ni Jakobo notude kod Polo kendo Polo koro nokwane ka jal makoro kare nikech noyie bolore ahinya. Jandik lesson chako wacho ni chutho nyaka bed ni koro nowinjo maber molo kaka nong'eyo tiend ng'uono. Omiyo giduto ne gikware ng'uono kaka owete mar mondo gibed kod kwe. Kama nek no benego bed ni wuokie nek no bedo maonge. Paro ni in ma indala kacha masiche moko nuraro lo kara un go chandruok e moko kara space moro baja se no wenu ka wadun mabor nyaminu moro ni mabor kod duogo to nege rwake kaka Esau no rwako Jakobo. Tich adek Jandik lesson wacho ni ketho ratich dina. Gimalit nan ng'at maketho ratiro mar dina ma en nyar Jakobo iluongo ni Shekem maruoth. Kendo Shekem maruoth ketho ratich dina. Ting'e ni pastor thuolo ma Shekem ketho ratich dina to Shekem ni en ruoth mana mokwongo. Dina en nyare Jakobo mano mar ariyo to gimalite miwuoro ni karafwenyo e Biblos kae ni gik matimre sani nosetimre chon. Jale kao nyako to odhi oyawo nyako mane gima ndike iye kanyo no odhi oyawo nyako manyiso ni nokonyuome. Jandiko wacho ni gima ne lit e ndalo no nene kaka kao nyar ng'ato mangili mapoku ong'eyo chuo asidwanyri kode asiweye kanyo. In fact jandiko mondiko Biblos wacho ni ng'at makamano nowinjore mondo nege kendo bura ni kao mondo ket piny kawuono en mana dhano gwenyre mana ni koro bedo gima normal. Ng'ato poko nyombo lakini jok ma osego go kwan ok nyalo kwani. Halo wacho no bedo malita ahinya. No ketho ratich dina nikech ang'o? Dina poko nyuom jali to se nyombo to ogwecho wacho ne lit. Jandik lesson wacho ni ya ni mae ne nyara Jakobo mane Jakobo hero. Jandiko wacho ni Jakobo ne gomo bedo kwe. Tafwenyo ni ya Polo koro chule gik manotimo nade? Gik manotimo. Karamio jarieko moro wacho ni ranyisi moko nyaka dong. Ranyisi moko dong. Nyiso ni ya kata do kono seng'wone to ranyisi mag richo moko. Koro mbala moko. Koro Jakobo ne no mbala moko mag bedo ng'ato machach. Kochako luwe. Erokamano. Gigo pod mako Jakobo pod luwe. Ing'eyo ni ochopo Kanaan. Kendo ng'eyo lo maber mokili tho chunya ywe. Mana kako ndike Luka ne jamuko mafuo no wacho ni dere gi ada muko ager madongo nike chamo chie ka to chunya koro methi koro ywe to jingne mano thoe kare kuyonge penyni kuimani e polo kae to Jakobo kosetlo matin kama to Dina okethra tiche mana ka yalo wacho diri kata kethra tiro ni girep cases beno chakore chon watimo na gik panuoyo en standard margi makoro nyalo bedo no pore kae to machon nego bedi kama ninego Jakobo yua kono nyithinda bai ko tene report to wuoro kaito en onyolo wa koche miluongo ni Simon Gilawi oloso nego operation no kono gini magi mayot mai mathagu biuru e nyangu te oteja winyangu kaka nyangu pod lit poko twono ya wino negi te chiegno koro javiriambo ngolo javiriambo kaito chebero oduoko ywak ni jowadwa udhi miya bedo maonge kwe e piny mawendo ta dieri penyeni wanwelero ka kumonde ka Jakobo to ne dwaro wach mar kwe e thuolo mano nyise ne nyare otimne anjao onge gima no wacho to kano winjo gima yawuoti notimo nochako dhawonegi kuom gima ne gitimo ni usekelo na chandruok kendo usemiyo jo Kanaan gi jo Perizi
ma weg piny ni mon koda an mana gi ji manok kendo miyo ka jopiny ni oriwa to ginyalo tiyo kaachiel gi jooda duto winjo luoro ma bende koro noketo jalo mane wacho bende koro wugo kanyo to wang'e anena ticha ang'wen koro wach mar lamo nyiseche ka koro bende wadonje mano japuonj wadonje lamo nyiseche ka nyithindo moko mokora kabisa mana ka paso osewacho ka ing'eni nuang'o Simeon gi Lawi manyise ka jogo ma kedo gi Nyasaye yani kineno timbegi ma oko kedo gi Nyasaye kata diwene gima gitimo en gima kare kabisa kara jogi jomiriambo mogagre gi weche moko mapek yani gitiyo go kora moko mondo gibawgo richo moro mondo gibogo richo moro jana kwacho niya ni kata kamano Simeon gi Lawi nyise ka jogo ma kedo ni Nyasaye gi chikene kendo odagi wach mar kend e kind gi Kanaan to noyiero mar wuond gi miriambo wach gi ne ok en mana mikwero kende to ne nyalo kelo chandruok mang'eny erokamano japuonj tich ang'wen wuok kuom lamo nyiseche kisomo buk machakruok 34 wesni 30 kaachiel 35 wesni 15 jandik lesson wuoyo kuom lamo nyiseche e paragraph mokwongo e tich ang'wen jandiko wacho niya ni mana bang' ka Jakobo noseneno ni kwe mantie e kinde gi jo-Kanaan nosechochni kendo bang' kwero yawuot ariyo Nyasaye nyiso Jakobo mondo owuog Shekem kendo odog Bethel mondo tim kode singruok matimo nade manyien chutho Nyasaye nyise ni kochopo kanyo to ger kendo mar misango mano wach mokwongo wach mar ariyo mwanwang'e tich ang'wen wacho niya ni wach monyiswa mokwongo bang' chik Nyasaye en kama Jakobo nyise joge mondo kik riwre gi e lamo nyiseche mag jo-Kanaan wamor kod Jakobo nikech Jakobo nosawe lamo nyiseche manono to kata kamano piny mar Kanaan kaachiel kod jok manitiere iye kanyo kaachiel kod nyithindo nosechako donjore e lamo nyiseche manono Jakobo koro chung' e mise ma Nyasaye kochung' e adiera niya ni lamo nyiseche manono biro kelonwa chandruok kendo biro miyo wabedo jok mokwedi e nyim Jehova Nyasaye kata kamano Jakobo ne reso nyithinde erokamano japuonj erokamano ahinya ja pastor lamo nyiseche koro donjo ka mana kaka muma wacho ni mudho gi ler ok riwre emomiyo kata kendo ka wakendo nyaka bed motang'eni joka Shekem gi kono jogi ni mondo koro wakendra kenda kendo magwa obo kendo magwa mondo wabed joka ng'ato to kare Nyasaye nofwenyo chutho ni kaka gimedo dak e pinyno piny maber mantie kweno to ne gidhi hinyore omiyo Nyasaye koro gologi kendo kono doga Bethel kocha kae to ofwenyo ni nyaka tim kode singo manyien jawinjo nitie yore moko Nyasaye timo kodwa singo manyien ka ok wang'eyo ondiki ni ka jandiko wacho ni ngadho mar yudo lokruok ok en mana wuok kamoro kendo dhi kamachielo kata wuok e kanisa moro ka idhi machielo moloyo duto en ni wamany Nyasaye kuom ng'uono mondo wagol nyiseche duto e chunywa kata ka ok wadewo kama wadakie nikech wanyalo loso nyiseche kowuok kuom gimoro kendo niya daro ok solution en ni base mari to gi kaki chikori kuom Nyasaye chalo nade emomiyo ko dar wadhi neno mbele kocha kare jok mano dar gi no influence nyaka nyithiri kuma nangidakene gimoko dhi timore mbele kocha ma tho dhi chako wuoke puonja jawinjo gi janeno ni kata wabedo kuma chal nade to wabedo joma beyo ineno kati ne mtoka ji nyaka ng'e ni ja-Kristo kati ne jala kuma intie no meneno wano ji nyaka ng'e ni ja-Kristo kati ne ward kati ine lande nyaka jome dakgo nyaka ng'e ni ja-Kristo nanona tiyudo ka wach Nyasaye bedo ma onge teko emomiyo Jakobo koro wuok mondo kwe modwaro cha odhi oyudi to amor gi wach mogik ma Nyasaye okone kichopo kono to tim nang'o gerna kendo mar misango erokamano ahinya paragraph gimene wacho kanyo ni wach ma ijiwo ka en ni e kinde ni nitiere kuom Nyasach Bethel moloyo ng'ama nitiere kanyo wach mamulo ng'ato wuon nuore kendo e thuolo ma Nyasaye baro ni Jakobo nying Israel kanyakla gi gweth nyadiriyo mayudore kae gweth mar Jakobo mokwongo tiende en ywak kod Mesaya gi tienge mag ogendini mang'eny kendo mar ariyo en ni osiemonwa piny mano mosingo kisomo buk mar chakruok 35 wes 10 kod ariyo jalo koro wang'e anena tho mar Rael tho mar Rael ang'o makero kelo tho mar Rael kae japuonj erokamano ahinya jandik lesson wacho weche moko ni mane thuolo ma Jakobo owuok Bethel nitie gik moko adek motimre e okang' mogik mar wuodhe ka odhi e piny mosingi nyathi machogo mar Jakobo inyuolo Rael tho kendo Ruben wuod Jakobo makayo nindo gi achiel kuom mond Jakobo
kata doko ni andiko ok wach gimomiyo wuoyi matin ni ne nyalo timo gima chido kamano. Ne ni samoro nodwaro chido nyuol mar wuod Jakobo machogo kendo kelo lit e pach Rael. Ok wang'eyo gimomiyo notimre kamano. Wanwang'o ka kata doko ni nosechange nyinge Jakobo bobedo Israel. To kata kamano, yani gima jandiko wacho ni kata doko ni ng'ato nyalo yudo thuolo mar donjo e hekalu monwang'o lokruok, to mano ok nyis ni pod ok wabi kadhe chandruoge moko, pod chandruoge moko kadhe. Ne kaka dhako tho kuom Jakobo makoro iluongo ni Israel, kendo thuolo ma dhako tho, to dhako tho ka noting'o nyiseche mana kane wayudo chien kacha, mano wach mokwongo. E thuolo ma mano timre, to nyathine mokwongo ma iluongo ni Ruben, dhi to dwanyre kod chiege miluongo ni Bilha, to kendo ketho kitanda mar wuon mare. Mago timre kamano kendo medo njao sigand jal miluongo ni Israel, to kata kamano Nyasaye to nosechung' kod Israel Israel kanyo ema konyruok biro wuokie. Emiya wach mokikia nyuol ma nyathi Jakobo machok otude gi Bethlehem mayudre e piny mosingi. Nyuol singo mar Nyasaye mokwongo chopo kare kuom Israel mabiro. Jacholo e yor koro wuoyo ni gi Rael kotiyo gi weche mane Nyasaye otiyogo kosingere ni Ibrahim ni kikitemnadi kikiluor. Jalo to mar Rael sigande Jakobo gi mon ariyo rumo kanyo, kendo dhako manohero Rael momiyo otiyo higa 14. Koro mondo ochopgo dalagi ok ochopo nikech oting'o nyiseche manono. Gimonego dhako ne chutho en okawo nyiseche manono utingo kaito dhigo. To bang'e chaka neno kendo wach ni dhako ni kare ne gech bende. Ng'eno sonyuolo Joseph wuoyi mokwongo, kaito koro nyuolo Benjamin. To jandiko wacho ni mama to chako nyathine ni Benoni chandruok omaka weche pek, to wuon gi loko nyinge ni Benjamin. Kendo noneno ni wuoyi mobet barko ka chich medo teko. Jawinjo gi janeno afwenyo nitie moko ma nyathindo to ma timo kit ngimawa kare gi luwowa. Jalo nowacho wach moro mokwongo. Nitie gik miluongo ni scars, gik miluongo ni mbala. Wanyalo kadho ma Nyasaye ng'wonwa, to mbala go nyalo wuok kuom nyithindwa gi nyikwawa. Kare gi Nyasaye dil gi tienge nyaka chieng' mar 4. Moko nitie machando wasani kare kwerewa ema notimo. Koro kwang'iyo background mago iyudo ka moko nitiere manegowa, but afwenyo Nyasaye gimoro achiel ni kare gimochano ne ng'ate mosingo biro chopo. Kendo onyalo kawo ndalo mang'eny to waite to biro timore. Wach mogik machaka yudo kendo ne ya Nyasaye to karo lokre kendo singo mar osiko nyaka chieng'. Emomiyo ochodhore gi joka Jakobo gi yawuoyi mojanja, yawuoyi mokora ka wuon gi. In fact gino ka Ibrahim kucho winjo ka koluwore remo ka kwere nyaka koni. To mano ok miwa advantage mane ane babwane ni baba nyaka bija miriambo. Ng'ato ka ng'ato igolo ne singruok kende ng'ata achiel kata waruok bana ng'ata achiel. Jawinjo gi janeno madwan gin lok nyingwa from Jamiriambo to Israel. Ng'ene wacho ni ok ong'e gimomiyo Ruben nindo to kod Bilha. Wacho ni ok ong'e gimomiyo ne timo mbadhi makama mopogore gi yo madhano. Then gimiwuoro ni Jakobo ok owuoyo kuom tim makwero ni. Doko ni nonyise wachne. Samoro e okang' ni Jakobo nigi geno kuom Nyasaye ni obiro chopo wachne kare. Kata doko ni richo gi timbe ma ok ne kare. Bende koro lo. Apano fwenyo timbe ne en bende. Embo fwenyo. Niketo nyathini timo naka timo. Nyathini oparo chien ni gima natimo ka. Yes. Nyathino okawo kinde. Nyathino okawo seche moko be jare kamoro nyathi moro nyatimo gimoro tidog ing'iyo ni ok adachwado nyathini nikech nyathini chalo okawo kita kata okawo kit mine. Jalo jandiko no wacho wach moro kwalemo. Idwa Nyasaye ne dhi chopo kare kokalo kuom anyuola ni. Kare dok ni odin nodure machalo nade. Mano kore thuon wach mamoro kabisa ni. Kata dok ni ot nodure machalo nade. Kendo gik moko adek otimre malit miwuoro. To dwach Nyasaye ne dhi chopo kare kendo kawuono nyalo konyore kod nying moro ma Jakobo makoro iluongo ni Israel. Nyaka kawuono kendo ji duto tete konyore kod nying ma Jakobo ka gidwaro gwe. Jalo dudi 12 mar polo wadonje mag joka Jakobo. Mag joka Jakobo. Jalo Dickson Lem. Bago ni erokamano wuonwa mohero gi lala nikech ber. Kamano kuom wuono ni erokamano kuom weche madongo mipuonjoe okinyi ma sabato ni. Penja korwa ka nigi weche nikech wapenjo maler.
Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Joma manyien ka Nyasaye rito bende rito wabiro loso kuom Joseph Jalek do. Gima chal kama Joseph wuon lek. Mane wacho bende koro wabiro ng'iyo anena to koro Joseph wuon lek puonj mag bende koro wadayudo. Penjo moro amora, medo moro amora. Namba mag jodolo bende kadho piny kae. Mano Pastor Charles Odinde gi Jael Dickson Oduworo mar Kachoka, Pastor Charles Odinde mar Kisumu Central, mondo mi iyud anena puonjgi e yorno makare ahinya. Ipenjo medo moro moro bende koro idwaro medo. Tinyiso ni adier puonjni inochopo ne machalo nade. Kamoro samoro bende ma bende koro ok iwinjo. Jael Charles wacho ni kawuono wan tiengre kuno tiengre wer pek tiengre kendo jite wagwelo tiengre Kisumu ka. Erokamano ahinya. Dinde bende Dickson bende nitiere tiengre. Mano karambe koro nyaka bi. Abena. Mioro ku kanyo. Ema bende chopo e giko mar mi lesson puonj mano ma kawuono wayudo puonj mamit ahinya ne ni koro neno chero ne sabato ka sabato. Odhi nyime kada mi ka wer mar Stan Mark Choral mawero maombi kata lam kaachiel kod rapogi Lwanda mar hera mar Yesu bende koro donjo e machal kama. Waduogo wadhi nyime kendo aduogo mi anena wende moko kaachiel kod ote magi ma bende koro yudo riti masani. Hallelujah, male, poniyo Nyasaye duo. Wewe, manade, yatewa wewe, manade, tudake pare wewe, tamale, adera wewe, manade. Bibi kuji umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba usana na Bwana. Hallelujah.